officers have left, no result will be announced. Immediately we stepped aside, they've sneaked in and announced in less than a second. And you saw I fought, I did not let them announce it. I promise you, and Allah is watching, it will not happen. I know Raila is a godly man, and fairness is not his story. He will give me my victory that the people of Migori has given me. Mano kanyero wendo wa ekindema nominations mahiga nena konyero batakae iwacho ni ne ok dhi timore no timore kosoko timore machiegni kabisa Fatuma. Erokamano keng'iyo gino maber na wacho ni Allah will not allow it happen. Awacho ni Nyasaye ok biye mondo timre nikech ang'e Nyasaye malamo dogi neno ka Nyasacha no jadieri ok otimore kaka ne ng'ama kia en ang'o mane timore kanyo. Gima ne timore ka ne wadhi e nomination na yombo gi gite kendo na yombo gi by landslide kasto apoya nono ko gik sama kodi dwa lendi to lok gigo to ndike nying gati ni gati moyombo Denita Gati koro na dhaw nikech kana agocho ne office mamalo kama ODM to gikona ni agati to mano miriambo no asechako yudo report kaka ne donjo ine mane in mbele onge kaka gati oyombi koro wasekwero gi ok gidhi lando gino ma ochungi ni ok dhi lendi to ka iwuok oko na chako na dhi e gacha ni to gichak gilendo kendo kore mana dok e kanyo mondo go koko kidao ipani koko ne ema no konyo koso koko no konyo nikech adieri osebedo katimore marach kata 2013 gati no koyomba notia gi ukora moko gi officers moko kanyo molande ni ene moloyo 2017 Pamela no koyomba embe notima ukoche molande koro naneno ka ling to jibro we ni kariyomba gadieri koro na wuoyo ma jopinyo ne nta dieri mama ni wacha dieri no koyombe ene mano yombo emo mi nago koko e tok mano koro ni neno ni koro ichung kendi katibed ja independent candidate ka bende jomigori ero no yieri kendo omigo to bende gi sani nitiere twa kata weche mabende liekore kage kacha ne idwa donjo Kenya Kwanza nikech inje chung kende. Iwacho na dwa donjo ko siwacho na se donjo nikech en mane ise donjo ine Kenya Kwanza okadwa donjo okanyal donjo okabi donjo ok ne timre an na chung independent koluore gi gima notimore no but na bedo piny kata gi jo ODM mane giwinjo ywakna to nodeko kaka ne nyalo lok gigi ma ana ja ODM aja Azimio kenda sebedo ka campaign gi jo ODM anoka ako campaign gi jo independent a campaign gi jo ODM a campaign gi jo Azimio koro gik misikile ko ng'eny ni ti agent moko mag oda gi gik moko miluongo nyenge go matiyo gi nying jo moko kaka an niyo adhikele samoro wato sechamo kata deposit wiya ok ang'eyo but adieri makende an supporter mar Azimio an ja ODM to an supporter mar Raila Amolo Odinga okanyal lokora onge pesa manyalo ngiewa onge mor minyalo miya manyalo miya we kama antiere ni jomoko bende wacho ni ne ODM kaluwore kod weche mag welo madwe mar ang'wen iringi ichunga kaka independent ka bende wacho ni kisechamo muma to koro idoke ODM kanyo koro jomoko penyo to kare chung mari ni kanye independent na chunge nikech gik manotimore no ka chunge independent nikech na dwaro na chung nikech gik manotimore omiyo e chunya gi timbe na gikita aja ODM to nikech nyaka na ayud kuma na nyalo chunge no kanyal bedo gi ODM to gati ni gi ODM ngata chiele mimiyo tiket koro bange kama go no setimore achunge independent koluore kaka jopiny no nyisa na monda tim ma ero gimbi ya kom kaka ja independent but ging'eyo kenda sebedo kanyiso gi pile ni ka tarawe arawa nikech mano timore kata baba na nyiso ni wuora thuol no katienda kato kase donjo kata duoga ichwa sindana adoke wang omiya ja ODM kenda dhi duoge ODM mapiyo sana Manuero gisani koro wawachni irito mana chamo muma isetemo chakre higa ganari 13 higini 10 duto te ka igol lweny mar temo donjo kata yudo kom od bura ma Migori gichunyi iwinjo nade sani makoro oyieri jomigori oyieri kendo koro iluonge ni jaod bura moyier mokonga dwoko ne Nyasaye erokamano notimo na ono notimo ni jomigori ono adwoko ne jomigori bero kamano adiera winjo maber e chunya nikech en gima ase manyo mang'eny masekethe mwanduna masekawe muda na katimo omiya mor e chunya kendo mor gi jomigori manoyie moyiera kuma antiere ni omiya winjo maber adieri mar Nyasaye sami wach mwanduno neno ka ng'ato penjo ni to be en adier ni uso ot mar $25 million
to kapo ni nok iyudo loch bende chunyi do winjo mapek kabisa kata late ewi uso odino. Aseuso gigena mang'eny. Odno ema nawacho chieng'no. Ana jo ohala chakre nene. Aseketho mwandu na mang'eny e campaign. Anyathi ja siasa merwa ne kansela mar higni 25 ndalo kanyo. Omiyo siasa ni chalo hobina. Koro kata kana uso no ka uso nikech nadwara kom. Gini ne mitna. Timo siasa ni en gima mitna kabisa. To ng'eny odno pesa mana usogo. Bende duogo mana kuom jopiny. Agedo go ni chiliel, achulo go fees ne nyathi kich, ahero chiwo. Mano en adieri mara. Ahero chiwo kabisa. Omiyo kata dok gi miya sani. Pod nadhi mana chung' kendo. Nikech na awacho manya Nyasaye nokopango na ma kata 2017 nok gimiya naketho gigena mang'eny. Kana campaign 2017 na an gi V8 Lexus brand new. Na campaign mogik ma pesa rume ma use. Milion 10 gi wiye. Mago nokawacho. Omiyo gik mosetimore go timo kimoro kimanyo mano chalo ng'ama ne chulo school fees mar siasa. Achulo school fees makora graduate mabedo women. Omiyo ok aneno makosa kuom mana tim go to benda ja ohala kata do weya na doka yanda chacha ka ng'iewo oda machielo chaka ng'iewo gacha machielo atimo gigena kaka pile. Dibed ni mwandu mabende itiyo godo kata mitiyo godo e kinde campaign kaka koro ilero ni nyalo bedo ni koro keto geno mag ji hopes ma jo Migori koro ni malo ntiere kaka Fatuma ntiere kaka bo losowa bo bedo ka losowa. Adhi temo kaka dhano nikech koro kadonjo office kama koro nitie pesa manyalo timo go man koro kachaka us oda mondo achul go fees ne nyathi ng'ato kata mondo atim go gimachielo. Koro ka uso oda ta uso na timo go gige na mar oda na wuon. Nitie pesa mar ngaf ma koro ka Nyasaye oyie wadonje od bura to kochak miwa koro adhi timo go kony mano ninga tim godo mada use oda koro sirkal golo minyalo kony go jopiny. Kabende e mano ero lekni maduong' sama koro irito chamo muma mondi chak tich. Agenda mari winjo ka jo siasa wacho ni e ndalo 100 mokwongo ka donjo e kom kata telo adwa timo achiel 2 3 gin mage mabende chano ne jo county ma Migori. Mokwongo na wacho kate campaign kendo pod awache gadieri. An gi lek gik maparo na nyalo timo. Tadwa dok ir jopiny kase chamo muma moseketno pesa moro matin mar ngafno ada dok e sub county ka sub county ward ka ward ada penyo ni Makalda Kanyarwanda ward ang'o muneno ni mondo atim nu pesa mobiro en kama anyalo dhi gi pacha ni atero ne gi aneno kitero tangi mar pi to kare jo Makalda Kanyarwanda nitie gima ne gidwaro moloyo mano anyalo biro gi pacha nadwa gedo ne jo Uriri jo North Kanyamkago da gero nu chiro to kare chiro no ok gidwa nitie gima ne gidwaro mapiyo moloyo omiyo adwa timo public participation adwa dhi ir japiny ma en pesa ni aniyiera mondo atel ni manaka to rieko duto nyaka wariwre koro gima ginyisa no ka ginyisa par takono ganya pesa mubiro ni ok dirom mage ma to nyalo romo ma uneno nango mane ka jopiny dhi neno na jadieri eka gidhi bedo gi mor koda to rikni gitimo gima paro gi pacha nyalo bedo marach kuom jopiny nikech ok ang'e dwaro magengo an gi pacha amba biro nyisogi ni ato na aparo timo kama to wayalo to gikoni mi paro no ber to wadwaro makata mi paro no ber malo marwa ni mari ne mondo watim. E kinde moko bende iyuak ne women representatives ni tijgi ma bende gitimo e gwenge en gero chichni ka jopiny wacho ni wan gi chichni moromo waol gi weche mag chichni ang'o kendo ma unyalo timo kata ma udhi timo ne jopiny. Mokwongo ing'e ni chiro te nyalo gero ndi to ng'ama dhi use chiro no to ng'ama dhi ng'iepe chiro no number 1 moningo watim en empowering the women and the youth. Ok wanyal uso alot waduto to bende chiro no ok ji te dhi uso alot nitie ng'ato madwa timo biashara mopogore mok timo chiro emomiyo wacho ni public participation ber kabisa nikech ing'ego gima jopiny dwaro adieri ng'eny women rep oketo gero chiro no mbele gipogo gima nyiri boyore gocha ndalo riacha mane ng'eny gi gima gitimo to gitimo mano nikech okopo nyawadgi ma e kaunti machielo chakar mondo dhi piny odhi openj ja Nyatiko openj ja Kuria openj ja Rongo to karuka ang'o muneno ni katimo nu to ber omiyo an kadhi to ginyisa ni e sub county waka e ward wani wan chire mwadwaro to chire magero negi to ka ginyisa ni wan mai mwadwaro gima gidwaro no ema dhi timo negi omiyo an ok adwa kopo ng'ato an adwa ni jopiny ochika nikech mai pesgi. Mana diere kendo ne kare wach mar FGM county ma Migori ahinya gi jo Kuria ni malo kabisa kendo en lweny no mabende osebed kigoyo to pok orumo kendo pod odhi nyime kaka koro idonjo e tayo county no en ang'o kata bango mane mabende intiere godo mar tieko wach mar FGM. Mokwongo kabisa
jirande wago culture gi akeni culture cheluna de gi dholuo culture gi opogore gi marwa. Aparo ni approach maber manyalo konyo en kuongo dhi bedo kod gi piny nikech aneno ka moro no maji osetimo no an aneno women rep mano kuongo bede kom mokuongo kano donjo nikech enowa kono no chako maka jok mane kengo nyithindo go imaki titwe mane jo dala gi oneno kode marach. Aparo ni approach na nyalo bedo mopogore matin. Adwa dhi bedo piny gi jodongo tanyiso gi pacha kaka paro kaka ng'amudhi sikul kaka ng'ama e community machiegni kodu kaka jokorwa ok time to jokoru time to mai richo ne gima akunga winjora kodgi masama kora wuok oko makora kedo kode to gi bende gi puodho ni nyako ni no pimo nwa rach gini nikech gin ok gine rach gin gineno ni mano milagi itame timo milagi ichayo milagi. Koro approach madhi miyogi gibedo mamuol matin akuoga bedo gi muolo mapuonjgi koro kata ka wasewinjore ne akare gini waweye makoro ng'ama yud katime to koro wayieni mondo imaki gidhi konya kata nyisa ni mama cha pod time dala cha pod time gidhi riwore koda to kabiro ga goko ni gini rach gini nyaka maki nyaka twei taneno ko ok wadhi winjore kodgi ok wadhi konyo nyithindwa manyiri. Me paro ni wach mar tiyo ga goko e wach mar kedo gi FGM bende medo nyaye koso agoko ketho nikech ng'ama nonyuol kwerene nodongo kong'eyo ni nyako nyaka kengi. Koro in kibiro to neno ni korisomo ichayo chikne omiyo agoko ok ber ipimo ne ng'ato kata nyathi mibedo go piny mikono ni kitoyo glass to kamadh gini dhi ng'adi gini dhi timore dhi winjo piyo moloyo nyathi mako to glass tiseringo go olando kichwado. Omiyo aneno ka bedo piny puonjo gi mokwongo magi winji ni kare gini richo ne en kama gikia kata gimo miyo gino rach gingena ni sirkal ok dwar girwani wazungu ok dwar girwani to kuku puonji gi mito donjo gin kare gini ketho nyathi manyako ni kare nang'o. Wach boda bende wachore ni nyae kagi wacho ni kochopo kinde no to moko kuom gi ringo kadonjo e piny mano malibamba ma Tanzania e wach ma boda kendie en ang'o ma bende dhi time? Ni giringo gidhi e boda ko gik samo ningo giringo gidhi Tanzania gidhi gitimo weche mag FGM kato bang'e gibiro duogo e piny Kenya nikech koni imako gi. Yes, mano duto nikech pok ging'e rach gini sami kwere ni gini rach ni nyaka pimne ni rach ne to en ang'o nikech en oneno berne king'iyo gik mane omiyo gitimo gini ne gitimo ni idwoko go liet mar dend nyathi manyako piny inyalo puonje ni nitie yo ma puonjo go nyathini to dhi ng'e ni gini ber gini rach ok gidwa ni nyithindgi manyiri ong'e chuo chon giwacho ni koko okenge to koro bedo gi mor piyo koro mago nyaki puonje mikone ni nyathi manyako kisewuoyo gi jogi mowinjo ni gini rach tichaki wuoyo gi nyathi manyako yise ni koro ing'eni kisegika igani dendi bedo maliet puonjri kama tim kama mano nyalo konyo nikech kate itimo mamuol kata itimo matek to pod odhi ringo donjo Tanganyika ing'eni pod ok ikonyo. An ang'eyo nyako moro manyar Masai machuore ne jatelo maduong' mogik jaduong' kabisa e sirkandwa ka nonyomo nyako ma pod tin dhako mar ariyo to nonyiso chiege no ni gini rach kik kengi kama nyako ni noringo modok dala gi kachuore kia mokengi koko duogo to nyako modhi sikul motieko form 4 lakini poko bed kode piny mopuonje gimomiyo gini rach gikia diere gimomiyo gini rach kata bedi gi jomo somo mochopo kuma gichope. Kata kamano ka wawe mano nitiere wach mar konyo mola gwenge mag Nyatike mabende osebed kitime to ngima jo Nyatike ok lokre ka bende joma kunyo mola goeko bende ineno ka kuonde magi kunye mola ok ni kare waseneno gima notimore Abimbo waseneno kuonde manotimore kuonde mopogore wach mar kunyo mola Migori County en okang' mane midhi kawe? Mola ikunyo nyaka Rongo ikunyo nyaka Kuria Nyatike bende kunye mola no e gima oala ma ji mang'eny osebedo katimo mopuonjo go nyithindo omiyo ok en ohala marach en mana ni gima timore ni gionge gik ma ginyalo rito godo ngimagi. Yudo ka ng'ato donjo e bugo en ndalo koth bugo dhi mukore maik ng'ane tigole agola ni to nyawadgi kin donjo e bugo no koni gima ne ng'acha dhi omo cha lob cha no kogol lob cha pod nie kacha to lo machwe. Koro gima wanyalo timo ok wanyal tamo gi timo nikech mane ohala maging'eyo lakini wadhi riwore gi county government to gi national government. Adieri mango en county government nikech governor modonjo ang'eyo to wang'iyo godo. Awadhi bedo piny mondo wane kaka wanyalo konyogi gi gik ma ginyalo ritore godo.
gimonyalo rwake wiyo, monyalo rwake kore, monyalo umo godo gik moyweyo go. To kendo gima lit ni chuo gole i bugo to muone maluoke molokre gold. Dhako ema tiyo gi up to that. To kineno lwet miyo to makuri go mulo gi lwete, owango gi lwete, kia gi muya maricho. Makidhi nyatike wakata irongo kurido ka tuo mar kor ng'eny kabisa. To nikech gionge gik ma ginyalo kingorego. Koro adhi tiyo machiegni gi county government kech en gima affect youth to gi mine to mano e idara mara. Mondo wane kaka wanyalo miyo gi gik magirito go ngimagi sama gimanyo mwandu gi. Fatuma, sama watieko nyocha kendi ne ntiere chenro noero mar rwako uwe od bura. Kitieko chenro noero nodhi nade, en kaka jalno mabende donjo mokwongo e od bura? Kaka ng'ama wendo naneno ka en kawaida tu, nopuonjo mana gik ma kawaida, misiku machon nitie kaka ibiro penjo gik mibiro timo. To an naikore nikech na chako dwaro dhi e bunge, asebedo kasomo giga ng'iyo kaka itimogi. Koro onge gima ne nyien kuoma, lakini nodwoko erokamano, omiyo wang'eyo mang'eny manok wang'eyo. Kendo namor naneno joma tindo kata maloya, ka moko filo fama penjo to ifilo ne ng'ani ambe an women rep to tin kata maloya, ambe an bunge to tin kata maloya, both chuo gi mon. To mon na morgo kabisa, neno joma tindo kabisa. Mabe king'iyo to kdi ewe ni mitin ka nitie joma tindo maloyi. Omiyo odhi maber wang' ni yiero mar korka mine ka joma tindo odonjo maber kenda morgo kabisa. Erokamano ahinya. Ng'i koni inyis jo Migori wachni sama koro giriti mondo idog ichakni gi tich. Mokwongo kabisa jo Migori, aduoko ni erokamano kuom yiera kaka women rep maru bang' higni mang'eny. Erokamano kuom wuotho koda mwachopo kuma wachopeni. Mokwongo maduong' madwa nyisou ni an uyiera kaka ja independent. Peso wuok meng'eyo godo jok machalo jo independent go. Asingora kodu ni ok na usu, ok ne ng'iewa, onge gima ne miya madalo ok ne ng'eya kaweyo Azimio, kaweyo Baba Raila Amolo Odinga. Mar ariyo, adhi tiyo nu gadieri. Akwayo unu mondo lamna Nyasaye, Ruoth otelna, abed kaka nyocha an kik alokranu. To un bende ukonya, umiya yoto, upuonja gik mabeyo moneno ni ngatimu, to kaka nasingo adhi timo public participation, une mudhi miya direction na tim numa, to kika tim numa tatime karango gi yo mane. Omiya duoko nwero kamano, akwayo kendo joma tindo, wanie do kialo bura mar yiero manokalo mar president. Akwayo mbesena ni mondo waket arita kwe maber, kik wago koko, kik waketh dhowa, walam Nyasaye mondo gino dhi orum maber. To kopo ni odwokwe yiero mar ariyo, oganda wawuoguru oko moloyo kaka nyocha wawuok mondo wago kurani. Nyasaye ni kodwa, to ka Nyasaye ni kodwa onge gima biro tamowa. Erokamano ahinya. Mano kanyero Fatuma Mohamed mabende ong'e ni Fatuma Full Network nitiere moko komote ma odonjo kendi wacho na amor koda Fatuma, go ahead and work. An youth leader Kakra Ward mano Suna East, wamor kodi sana sana, to kwa mor gi gima notimore nominations, to wamor ni sani koro iyudo telo. Osechandre gi dwaro piny be wacho kanyero ni koro tich otire. Clinton ka kipingi iwacho ni ero kinda mano mar Fatuma Mohamed. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Ang'e ni pod wabo bedo koda twak matut. Erokamano ahinya. Mano kanyero Fatuma Mohamed, mano jod bura county ma Migori mabende wabedo koda gi twak e chenro ni mar mine wacho.